Moko kuom jodak mag gwenge mag Suna East e kaunti ma Migori obago ng'anyo ka giywago rach mar apaya matudo Wasio kod Ogwedhi ma gedo mare osekwamo kuom higni malach. Jodak eko moting'o joriemb bodaboda ywak ni giserito kuom kinde malach mondo mi piny owacho mamalo kokalo kuom apisi mar jaod bura ma Suna East otiek gedo mar apayano, kata kamano mae pok otimore. Giywak ni rach mar apayano osethiro chenro mag wuoth kod ohala ka gikwayo piny owacho mondo otiek gedo mar apayano ma osekwamo kuom higni malach. Jokanyo mag bodaboda Kenya Rural Road, jokanyo mar board mar Kenya Rural Roads Authority KERA kod apisa mag jood bura ma Suna East Junet Mohamed wacho ni pod ging'iyo yo mar neno kaka diger apayano. Gimora mora nyalo dhi mbele sani kata biashara ok nyal dhi mbele nikech gige wa ochung ni ndara rach. Mon madhi kata osiptal ok nyal dhi konyore nikech ndara rach. Wan jo pikipiki wawacho ni anytime ma pod ok olos ndara ni wabiro keto every Friday wabiro keto ng'anyo ka motegno nyaka gi joma ai mier te are okinyi nyaka odhiambo. Kuom sani mheshimiwa kowinjowa ong'iwa gi wang' achiel olosnwa barabara ni. Koro an akwayo sirikal matiyo chila yako to gi bwana Junet mondo gine kaka yonigo e lam chuth maonge gimoro ni chak ikelo ni olonwa chuodhe yo. Chuodhe yo no mon osetur ka, chuo osetur ka, to mago ok ng'i gidhi osiptal kaka thiedh gi onge. Nyoro waneno kokelnwa budget manwa kadho yo ma Wasio nyaka Dosa kuma kel manigi tension ma obedo factored some money ma budget is already there ma ne rito ni ka kodhni odok piny mondo bed maram noto nini ok lam kaka winjo ka jopiny wache lam chande to mheshimiwa pod pamba na kuro ma kobiro kelo to biro substitute maram mantiere. Miyo akwayo ni jo bodaboda to gi jo dalawa matiyo gi yo mago jope ni wang'iuru yo ma wanyalo dwaro godo kony mondo konywa. Onge tiende wuok kidhi miel go boke kipidho rabolo mano ok bi miyo kelnwa yo.